korodongo nyamleta modon Musna Brenda Nyasoba. Ramogi Radio Ramogi Karchunja Enango mano miwe Inutaga pimna Enango mano miwe Inutaga pimna Samstari Use Walter Wilsino Enango mano chwanya kodi Inotanda uskona Mana wol savana wol kwaniore Kakero mara mano miwe Inda mwole ledi dugine Auro Kakero mara mano miwe Inda mwole ledi dugine Iro jaugana Kachike nae mano miwe Kikaloka usudogi Wakalongi to duoga Wakalong TV Kabado kongo dina miwe Kise komere to parabe Kanino oke mane chwanya kodi Samiche onu duogi Almost 1 hour TV kimbe Nyako Ramogi en sa abirio marodi chieng thulo mar yudo weche manyien e Radimba kod Collins Okaka. Radio Ramogi Karchu Radio Karchu Ramogi Weche manyien gi Collins Okaka. Kaka od fwambo motelo kelo ni weche manyien e piny onagi. Wakwayo ni hawi maber e kinde ni mar nyasi mar Christmas gi higa manyien. Ogai mar duond bura mar ODM Oburu Oginga okwayo johera mag duond bura no mondo mi obed achiel kaachiel kod jotendgi ka gitimo ikruok ne yiero maduong' mabiro ma 2027. Contractors e county ma Siaya koro buogo mar rocho chenro e county no kaluwore kod gowi ma pod gibandho e wi tije mane gitimo. Ka kumachielo ne anyuola osiepe kod jotelo mopogore opogore oyuoro e nyasi mar ik mar manyo en jalendo matuklu e nyakalondo mar Mayenga mosenindo Festus Amimo. Kamara mintiere nyakor magajwang arwaki ni machiegni. Ogai mar duond bura mar ODM Senator Dr. Oburu Oginga okwayo johera mag duond bura no mondo mi ochung' motegno kendo osir jotelo magi moyier e lemo mopogore opogore kaachiel kod neno ni giloso kod duol achiel kaka jotelo mane tiere duond bura no mar ODM ka gitimo ikruok ne yiero maduong' mabiro ma 2027. Dr. Oburu mane loso e nyasi mar kopo kata ik mar Festus Amimo e gwenge ma Awasi kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono okoni achiel mar oganda luo kaachiel kod jotelo magi emabro miyo gibede kod duol e yiero maduong' mabiro ka okoni gi thuolo masani gintiere sirikal mar broad base ma bende nok gisiro lwedo yiero maduong' mokalo. Kata kamano koluwore kod ikruok ma owinjore bed ni giketo ginyalo biro bedo kod duol e sirikal mibiro chuogi tok yiero maduong' mabiro ma 2027 to mana ka giwuotho safar achiel kendo giloso gi duol achiel. Kako oganda wa pukudo wiwa usebedo ka uriuru ubedo gimora di kono mano kende madaher ni muda kuwa ni chama bende marwa manyo umiwa maro ODM ni en mwanga do kode wadhi kode kana en mwanga do kode kinara daher ni mondo wari uchama mondo chamo bed motegno ungeni sani wani serikal manyo okne wachano nuoni wabedi bende okwa campaign nigi kata kura be magodegi koro mabiro mbele cha koro en ko ka sirikal mobe waloso
ka wabedo wanie iye kendo walose kendo wabedo gimoro achiel. Dr. Oburu bende ne seche gogo paro mosenindo Festus Amimo kaka jalendo manyocha ne ochung' e weche mag neno ni oganda oyudo ratiro mag-gi kendo ne oloso e lo jomathoth mabende ne gin jowinjo mage ka okoni tho mar Amimo ne okawe kod buok kaluwore kod kaka nyocha nowito ngimane e yo mapoya. Mara Amimo ni tunyobuoga nyathini nyicho siepna kabisa kendo nyocha osiko ogona simu kae nigi wach moro togona simu kendo penja kata ka nitie wach moro matek modwa ni mondo wach e redio to penja ni mondo ba ng'atne rieko okwa gi jodongo be to joma dwa dongo madhi nyime bedo ga tiend jodongo e ka giyudo rieko ma giyudo rieko kaka inyalo ng'adni jodongo manigi emungi mang'eny mabe tho makendo jogo goyo mana ngoga mapiyo piyo molal kodeno en wach samoro jachien ayie jo-Nyasaye wacho ga ni Nyasaye ma omo ng'ato samohero moko to be nitie ma jachien bende kwalo. Gethuolo masani nyasi makamano mar ik mar Festus Amimo dhi nyime kendo jogo matwak gin jokanyo mar riwruog jofwambo mabende loso gi thuolo masani odano tiri achiel kachiel nyaka wasi mondo mi onyene nang'o madhi nyime nyakor Amogi Ajwang'. Gimoro nyaka timre maber to gimoro be nyaka timre ang'owa marach. Koro ma watimo maber to bende wagoyo erokamano. To ma ok watimo maber to bende wakwayo mana timru nade umwa. Omiyo e mbele ka awacho mana ji adek owadwa VOJ ne wan gi executive committee jogi na tamo nindo jokama makata ka dipo nono ni nolal kata chiegi nolal ni to ing'wonna nikech ne gira Amimo ni tek makane ok anyal tamo gi nindo ne Mana kamano nyakor Amogi Ajwang' mano en nyasi madhi nyime gi thuolo masane ka jogo maloso gin komiti mabende ne tayo chenro mar kopo mar mosenindo Jakom Festus Amimo. Mad Nyasaye ket chunye kamokwe. Ka odhi nyime kod weche manyien en ni mabuse makwadgi romo 86 nowe thuolo kowuok e jela maduong' ma Kodiaga Maximum e kaunti ma Kisumu mondo mi okonye duoko chien dhungni mag mabuse e jela makuno. Mano kaluwore kod ng'eto mane ochiw kod jong'ad buche kaluwore kod buche maromo 350 manyocha ne ochwal e doho mondo mi okaw okang' mar neno ni oduoke chien kwan mabuse ma odinegi e jela no ma Kodiaga kaluwore kod ng'eto no mane ochiw kod jang'ad buche Justice Alfred Mabea kod Justice Joe Omido mar doho mamalo ma Kisumu en ni okang' makamano biro konyo e kelo fungruok e jela no ma Kodiaga kendo koro mabuse makwan gi romo 86 go owegi thuolo. Ji ariyo no owito ngimagi e masira mar mach manomuoche kambi moro mar loso godhro mayudore Makongeni, Thika West Sub-County, kaunti ma Kiambu ka gino mane nyalo kelo masira makamano nyaka sani pod ok oyangi. Kaluwore kod kamanda mar obila e kaunti ma Kiambu Doris Kemei en ni chenro mar manyo kata nokwayo familia mabende pod ok oyudo jogi mondo mi ochwal report ne tesendo obila man machiegni kodgi kendo noyango ni nitiere jogo manodok original masira makamano mabende nosechwal e kuonde yudo thieth mopogore opogore. So far tuko na wawili ambao tumeweza kupeleka mortuary. We do not know whether we have some other bodies, but the operation is still ongoing, and in case of anything we'll still share the information, but we are hopeful that that's all we got in terms of deaths, but we are not there yet. We will be able to give a comprehensive report when the operation is over. And we want to appeal to any family member. If there is an employee or a kin that is missing and was working here, they can come out, reach out to us at the command center within the company. Weche gi medo chopo ni kamoro moro mintie nyakor Amogi Ajwang' manako kale nyakalondo mar miero mar Amogi wadhi nyime bang' nyiri machuok. Imedo winjo weche manyien gi Collins Okaka.
Contractors e county ma Siaya koro bwogo rocho chenro mag county no ka ok ochul gi gope mag bando kuom jumbe 2 mabiro. Contractors go bende seyo jatend migawo mar omenda yor kojolo e piny owacho mar county ma Siaya, George Nying'iro, magikoni osebedo inga e golo moko kuom omenda mag bando e wi tich mane gitiyo e county no ma Siaya, mana kaka imiwa ler kod reporter marwa e county no, George Amolo. Hotel na gija kom gi Francis Odura Molo, contractors matindo goeko ywak ni piny owacho mar county ma Siaya odagi chulo gopegi ka koro gibwogo rocho chenro duto te mag tije e county no kochakore higa manyien. Kane iloro financial year contractors no ko chul to no wondo ane bro chulo wa dwe mar 8. Sani wani dwe mar 12 pending bills ma dwe mar 6 poko chul nyaka samwa wuoyni. Koro gima timre ni pesa ko biro to gin kod kambegi ge magi chulo mokwongo. Koro wa demand wamiyo gi 2 weeks ka members ma wabro bedo no podoko chul. To Siaya County dhibedo ungovernable. Onge gima bro tire Siaya. We are calling for resignation mar CC Finance ka jogi dwaro ni mondo wabed kod kwe Siaya. Kochopo Januar korengo pon ng'ani office Siaya dhibedo ungovernable. Onge kama bro tiye to ka ng'ato osetiyo tidwa ni kendo go chonge piny. Wach ma hotel gi jakeno margi Elijah Odinga Osadho mawacho ni ok gibiyie ni mondo oland tije mamoko kapok ochulgi. Ok wabiyie kaka jo Siaya contractors ni county government ma Siaya oland tich moro amora ka gope wa mane nicho watiyo chien chapo ko chulwa ok wabiyie ka gilendo wabro chungo tich ma Siaya te onge medhi timo January next year. Negi wacho weche gi kinde rombgi gi jofwamb weche boma ma Siaya kama jalup jagoch gi Lilian Awuoro Tieno noywakia ni sani bengi tuno gi kata mana gope nikech piny owacho mar county ma Siaya oseyudore ni ok chul contractors kaka dwarore. Siaya ka bank song'eyo ni county ok chudga. Koro bank ma Siaya ok miwa pesa. Chuno wani waring kuom Shylock. Shylock en ng'ama komi pesa tidwoko gi 30%. Tidwa ni duoke kang'eny to 3 months. To county kaki setiyo tidwa bando pesa i higa achiel. To sechego to pesa wato biro to jogi chulre kivyao. Magi gi wacho kanyawadgi Vincent Otieno ochwalo siem maket gi mano ne od buch county assembly ma Siaya bende. Wasobedo gi shida go budget ma gikwa ma sotiyo igoli budget. Koro wanyiso county assembly of Siaya no kam January gikwa mogoli budget nikech wasondiko nu barupe mang'eny, wasondiko nu clerk ni speaker through the clerk to pogi timo anything pogi duoko wa. Koro wanyiso county assembly of Siaya gikwa mogoli budget kapok chako new session mar assembly next year wadwaro nu reinstate wa mondo chulwa. Korka koreto John Ogea oywak ni tend county ma Siaya chalo gima ne obiro mana nego chumi mar county ma Siaya kae gino ma owacho ni ok gibiyie kata matin. Wadwa ngiso jogo rengo matiyo office gikwana ni chakre gidonji office supermarket sadimo se loro hardware sadimo se loro giloro ni kwa sirikal mar Orengo gichal jok mano biro supervise gilogo no economic meltdown ma Siaya ne gichal jok mabiro supervise kaka ginego economy uchumi ma Siaya niko pesa biro ka biro dwe ka dwe pesa ma contractors biro moklew to onge dwe mosega chul contractors ka to se chul nyaka salaries koro gini okomak contractors kende gini omako uchumi tema Siaya e marketre andwa bende kaka jo Siaya ni thurwa to wabogo nduru nyaka samibo winjwa. Ne Radio Ramogi county ma Siaya and George Amolo. Nyakoro moga jwange kanyo bende machope giko mar mi weche manyien e yono madimba. Tudi kodwa kendo koro mosa boro gi sochi kone weche manyien machok apar kaka pile weche manyien e yono ma adimba. Erokamano kuom bedo koda chakre sa 12 nyaka sani. An bende koro adhi aywe Nyasaye koyie warum kiny kogwen oriti masani. Mago ne weche manyien gi Collins Okaka. Kaka od fwambo motelo e kelo ni weche manyien e piny onagi. Wakwayo ni hawi maber e kinde ni mar nyasi mar Christmas gi higa manyien. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Seche duto, kamoro amora, ndalo duto ohala makare, mwandu mathoth, weche mag ohala e Radio Ramogi kar chuny jaluo.
E weche mag ohala en ni jatend migawo mar omenda John Mbadi sani koro wacho ni bengi maduong' ma pacho ka Central Bank of Kenya nyalo biro duoko mbalang' piny kochopo higa mar 2026 kowacho ni nyaka sani uchumi ma pacho ka osechako dongore. Nomedo wacho ni thuolo ma kamano biro miyo jo Kenya duto mathoth thuolo mar kawo hola e nengo mano mogonyore. Noloso gi jopuonjre mag mbalariany manotimo limbe apisi mare kane gidwa ng'eyo kaka osuru biro bedo higa mabiro. Komachielo bende en ni koth maduong' ma medo chwe gwenge mopogore opogore pacho ka medo rocho chenro mag tije mopogore opogore. Kuom ranyisi, jogo manie sekta mar bodaboda ema winjo motek mokalo nikech gionge kuonde ma ginyalo yweyo kinde ma koth chwe ka lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi medo rocho tijegi. Huwa tunanyesewa sana, unakuta wengi wetu hata wamegojeka, wamelala kwa manyumba, hawakuji. So unaona sasa hiyo ni shida ingine. Kama hapa sisi tumekaa miaka mingi sana ambaye hatuna shakashiki. Kitu ingine hii sendi yetu hata ikikuja kuna watu ambaye wanakataanga tujenge. Lakini kajo wakikuja na waseme wataweka, hiyo ni kitu ambayo inajua wataweka. Sasa hapa tukabaki kama watoto yatima. Kama mvua kakija lazima katugonge kitu hapa hivi mbaya sana. Mvua ikikunyeshea yani unakuta hata siku nyingine unasido kunjawera. Jalago eko dwaro ni 10 counties mopogore opogore mondo losnegi kuonde ma ginyalo yweye e seche ma koth chwe. Economy ni mbaya. Nimekuwa nikisema economy ni mbaya. Sasa hii hata ukienda tuseme uko na giri moja, uende nayo kwa duka, unakuta hata karatasi ya shilingi 10 yesi ikajaza. So economy ni mbaya. Kama kwa mfano kama mimi naishi hao ya Dhaoine kulingana na Kenya mimi napata. Na hii Dhaoine nakwambia ikifika hiyo mwezi kupata ni noma. Juu sasa hii uko na watu, uko na family. Kwa upande wangu mimi niseme inchi ambayo wale wanatuongoza, watuongoze mzuri na pesa ya serikali watumie poa. Juu pesa iko lakini inatumiwa mbaya. Imedo winjo weche mag ohala e Radio Ramogi. E kinde ni manyasi ma Christmas okayo, moko kuom johala ma pacho ka wacho ni gisebedo gi tich matek mokalo ka giwacho ni ohala odok piny kipimo gi kinde mokalo. Selino Rinda, ma en jaohand rech yo Huruma Dhayu Nairobi, wacho ni wang' ne johala ok oloko maber kowacho ni nyalo bedo ni ji keno ne jopuonjre madonje skunde higa manyien. Selina Kini, aloko Dayuka, Huruma kae. Ohala ok osebedo maber. Kaka ne buma chon ni kochopo Christmas, koro ohala lich ma koro loko lich. Higa ni wang' ni onge mano. Ji ng'iewo rech ji achiel. Ng'ama yande kawa bich kawa achiel. Kata kamano, weg magawa madongo moko to wacho ni riekni ma gitiyo godo osemiyo ginyago lemo ka kuom ranyisi magawa maduong' mar Cold Spring mantiere boma ma Homa Bay wacho ni okang' margi mar keto nengo gi bedo marom gi magawa matindo sani omiyo kwan maduong' mar oganda mane dhi nyake magawa matindo ochako timo booking e magawa go kendo giyudo ohala makare. Dickson Osore en maneja mar Cold Spring. Ohala igani to kadwa wuondi kaka Cold Springs Hotel Homa Bay wachame maler. To mano luwore nikech nyocha wasenyiso oganda wa mathoth ni gimineno ji oluorono e kama nitie ber. Koro nyaka nyaduok nengo piny. Otende matindo gi koro ywak na se magiji. Nikech kibiro kate rooms sana nyalo wacho ni kapok ibuk to kapar kedhi yudo thuolo mbele ka. Osore wacho ni thoth jogo machudo chon timo kamano ka gikawo thuolo ne nyithindgi madigiher dhi miyo more kinde mag nyasi kuom go abal ka achiel gi mor mamoko mabiro bedo e kuondego. Nitie nyithindo masani kibiro kata sani kaka sani an gi wasiwasi nikech pulo sepok to pok achako chopo e Christmas. Koro mara ni en koro ka chopo kacha to keto kara kora dhiye to nikech sani asekelo kata nitie koro the pool attendants wan gi rules and regulations mag pool. Koro ji ang'wen gi sana sendiko mar rango nyithindo kamora mora mag swim. Man gadien kata janyuole momiya nyathi sani to wuok. Obiro nwang'o nyathino ka rito ne maber kendo chiemo maber kendo yudo gimora mora magidwaro. Magi weche mag ohala. Nyinga Milton Ochieng'. Mago ne ayanga mag yore ohala pacho ka kokalo Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ket audio bed makare ka itieko kute duto machendo kendo mamien. En kinde mar kawo okang'. Reddit tieko gi Camille Polo. Otieko kute piyo kendo nego mayot kute mafuyo, mamol kod malagi. Reddit ber kendo onge kod muya marach.
Oyudore nengo mayot kendo yot tiyogo ne tieko kute duto machandi e ot. Sani wakelo ni Reidit Liquid Electric ma en yath mamiyi arita makare kendo mosiko. Kete mane socket mondo ibed gi nindo mokue e otieno mangima. Oyudore e supermarkets kod dukni duto madongo mantie machiegni kodi. Reidit kills dudus dead. Reidit, a product of SC Johnson's, a family company. Kenya yote, popote uendapo, gari ni Hilux. Miaka nenda, miaka rudi, barabarani, shambani na hata mjini. Hilux inanguruma. Wakulima wanaiamini, wafanyabiashara wanaitegemea. Kuendesha Hilux ni kuendesha nguvu, imani na uthabiti. Milima na mabonde, Hilux inapita. Na sasa kuna Hilux Owners Club. Hapa mambo ni moto, offers ni kibao, service kibao na partnership deals huwezi pata kwingine. Ni zaidi ya gari, kuna high advantage. Kujisajili piga star 519 star 44 hash. Narudia piga star 519 star 44 hash au tembelea tawi lolote la Sifa